Tieno. Jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka, jatend migawo mochung' ne weche mag pur, weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe Thurka Manoli Kinyanjui onyiso tend piny Tanzania mondo mikaw yie to were kod wach mar bedo ni negigolo chik ma kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne ohendni moko matindo tindo matimo e gwenge makono. Olero ni chikno koro miyo oganda jo Kenya matimo kata machulo chenro megi mag ohala e gwengego koro neno matek tweta, ka bende wacho ni pono ni chik makamano nyalo kete tim to kata mana piny Kenya bende sani koro biro keto chik makamano mondo mi oganda mag Tanzania ma osebedo ka chwalo chenro megi mag ohala e pacho ka bende obed kod ng'ikruok. Ma en koluwore kod ywaruok ma sani koro mako piny Kenya gi piny libamba mar Tanzania, ka bende jo Kenya mathoth mabedo dak e piny mar Tanzania kendo timo ohala e pinyno koro negi luoro ni ohendnigi inyalo bir lor. Ma en bang' ka migawo mar ohala kaachiel kod dongruok mag kembe e Tanzania ne olando lokruok ma gidwa timo ne pend chike ma bende chiwo lesen mag timo ohala, okang' ma bende koro dhi kelo pek mokalo ne jogo ma ok jo piny Tanzania ma bende timo ohala e gwenge makono. Lipot ma kamae nyakwara mos chopo ne jatend piny William Ruto, ma en koluwore kod jatend migawo ma ochung' ne weche ma ae pinje ma oko kendo gaye mar jotend migepe Thurka Musalia Mudavadi. Kwanza sisi wote tuko katika East African Community na mara kwa mara tunajadiliana kupitia kwa kikao hicho ama jumuiya hiyo kujadiliana kuhusu mambo ya kibiashara na mambo mengine ambayo yanahusu mataifa yetu.